We are happy to be part of the 20th year anniversary. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Familia more gwenge mag Awendo County ma Migori manyo ratiro ne wuodgi mane ondhi kendo sandi kod moko kuom ojende e sub county ma Awendo tich ariyo ma jumani. Ripota mar gwenge ma Migori Jojuma miyowa mathoth. E kar sang'wen ma tich ariyo mar jumani e marawereno moin kaka John Paul ne ondhi kod jogo mowacho ni oyango e chuny boma ma Awendo kendo norigo kode nyaka e niang' kama ne gisande ka koro pokolo thuolo mar resore. Ne gin ji 10 to gimaka to gikete gari ka gigoya gitera nyaka e niang' ka be nayudo ka nitiere dhano madhi 30 mane nitie jo apikni ne nika nitiere probox manoting'o gige lweny. Ne gichako sanda, ne gichwada, ne gin gi bau moko gigolo bau e probox, giketo bau ka moro gikete ita ka koro bepege ma gichwado gi ludhe to mane gora ne kawo kidi madongo dongo te goyo godo. Paul wacho ne osande kod ojende buora e niang' e gwego mag Awendo ka bende wacho ni pogruok manie owuok e kind ojende moriko ne sandegi ema nomiye thuolo mar mol mos nyaka e niang' ma otony. Kanyo ne gipogore paro ginoko kanyo koro gidwa gore nyaka kendgi giwinti. Jomoko wacho ni gin no chulgi achula mondo mi gineg nyathini. To gin bende nyathini ong'egi. Koro kowe gidong chal ka gima koro ni gini ne iketo gi e tem moro. Odhi ome Sugaland okele to nokel ng'ama ok nyal ng'ama iting'o kigole gari ok wuothi bang'e no kosedhi modhi ondiko dhoge to wachak wagole nyaka osiptal ma Awendo. Koro tok kete osiptal ma Awendo joka bende onwang'o ni ok nyal konyo nikech kaluwore gi kaka nochal ok owuo. Koro gima ne ginyalo thiedho ne gikia ne gimiyo mar referral nyaka wagik kode Migori ka mondo bi ogoye picha. Rawerani ma bende osebedo ka yudo thieth e osiptalno maduong' ma Migori kaluwore kod hinyruok mane oyudo tudo midhiero ni mane okale kod wechego mag siasa e kaunti ma Migori. Ma otelo ne ndhicho kaachiel kod sand mar rawerani, familia mare wacho ni osebedo ka yudo siem. Ne gidhi ot 3 times gotieno. Magikone ko pona duoga Awendo kanyo to nyaka ginega. Familia ne wacho ni gidwaro mondo koro tim nonro ka otende kod sam ne wuodgi ne yudo kendo ka okang' mowinjore kod piny owacho. Koro kwayo marwa ni haki mar nyathina ni onego oyud nikech pidho nyathi tek. Mondo mi pidh nyathi magike kama koro gikeno ok otich mayot. Kendo agombo ni mondo hakine oyudre e yo mapiyo. Jatend obila e sub-county ma Awendo Mathias Pombo ne oyango ni lipot ka otende kod ndhicho kaachiel kod sand mar rawerani yande giseyudo ka bende gima girito en ni mondo koro wuog osiptal mondo ndik dhoge.